Sana. Koro angeni chenro kata mana achiedh nade maduong' mabende koro semienjo ka kind jood bura adek mantiere godo en achiedh nade mar chwalo pesa ok donje sama owinjore. Bende pesa madonjo kata mana sub counties mopogore opogore bende unyalo nyisowa kaka usebedo kutiyo godo. Mak mana ni san nyalo ng'adowa. Dr. Ombaka, chenro misechwalo nisenyisowa seyo nosewuok bende moko kuomgi niseduoko. Mana pok iduoko nen mana motenre gi ntiere jago moko ariyo mabende napenjo ni to nang'o miyo ni chenro magi chuo samoro ok inegi maber. Inyalo mana loso e wachno gi chenro magi mamoko ma intiere godo. Kamano ahinya. Jopiny ok ong'eyo tich mwatiyo kata kuma wachope. Kiwacho weche chuo to gidhi mokwongo gidhi e ofisa ne giwacho no kandiko kata chuo e ofis. Chuo ni kuro. Gidhi gine chuo ni kanyo. Onge joma mine nyalo kwano ni be nitie. Nikech an gender sensitive, joma ndiko machuo nitie, joma ndiko mamon be nitie koda youth. Mar ariyo, tije matimo touch the lives mar chuo gi mine. Kanyo chapogo checks tarik 18 manya Governor Orengo was my guest of honor. Nya miyo chuo manie grube pesa 100,000 mamiyo group ka group. Chuo nyo ni kanyo, yudhe nyo ni kanyo machuo koda manyiri. Joma nigi ng'ol modak gi ng'ol be nyo ni kanyo koda mine madongo be nyo ni kanyo. Omiyo an ng'at mamiyo pesa kata ka chiwo pesa mag ngaf tapogo gi ka ng'eyo very well ni nyaka reach out to women, youth, people with disability kod jok madongo. Omiyo ng'ama nyalo wacho na okadew chuo oriambo maduong' kabisa nikech ok ong'iyo gik matiyo. Adwaro wacho ni jopiny owacho adiera e TV asewacho mano before. TV en kama iwuoye tineni. Koro kiriambo to ibo mnafwenyi ni ng'ane ne riambo. Bende paro ni kinde ka kinde ber mar mondo mubi nikech neno ren kata mnani japiny ok kata mnani TV man repena. To king'eno depend kaka ng'ato neni, ng'ato bende nyalo bedo no ko support yo ko heri koro temo wacho gik maricho kuomi adiera tame wacho. Chenro magi mitiere gode kinde chenro mara sani kaka wuoyo sani akoni ni an gi pi makunyo gi pesa mar ngafu. Mabenda aparo ni within 1 week kata within 2 weeks adhi yaupi kendo une manubi nu cover the story. Adhi timo groundbreaking mar chiro magero mabdi bedo the 11th market. Asegero chirni 10. Adhi gero mar 11. Gima gombo ni ka by the time maji the election 2027 sub counties auchiel marito gi gin gi chirni adek. Kanyalore tang'eni okabichopo kanyo nikech the way ma sirikal miyowa pesa. Pesa matin aeto pesa ni leo okabitimo gik magombo. Gik magombo ng'eny. Ana concentrate gik moko adek motegno madwaro no bed singo nyaka chieng' kawe tijni no parago. Kase kawo pi makunyo agero chiro ni jopiny. Aeto aketo library mondo promote education. Libraries an ga adek sani. An gi dormitories adek. An gi kitendni makete dormitories 144. Tange makete skunde go mondo nyithindo som maber ka nigi pi. Aseketo 99. Omiyo ka ng'ato wacho no Ombaka pukutiyo kata Ombaka o concentrate kamoro to we no. Gigi a distribute a sub counties auchiel gi. Ma onge sub county ma onge go. They watch na chon ni bo penjo da biro ka wacho ni county mahama nigi map. But gima nyalo wacho sani ni Alego alone un gi chirni 2 gi dormitory 1. Chiro ni Goto Wenga, chiro ni Sidundo, un gi Obambo Secondary School, gi kitendri, dormitory gi kitendni. A game alone where I come from, wan gi chirni 2 gi library 1, wan gi Unding market, wan gi library man tie Ulumbi Secondary School, kendo an gi kitendni e skunde man kanyo mang'eny. Gidometris mana agero. Koro ere kaka ng'ato nyalo wuok ne onge gima setimo. Gigi to ni gin gik ma physical, gik ma permanent, gik minyalo ne, minyalo go picha mukel mondo songi. Temuru mondo heri e kom mar women rep ni. Kom mar women rep en kom ma ng'ato ok nyal timo. Nikech otek tirito county to pesa ne be onge no biro 2016. Too late in life. Dr. Sogo ntiere achiel kuom japiny mabende na wacho ni